Ramogi TV. Duol marango tije obila okwedo wach Inspector General mar obila Japheth Koome ma bende nomiyo obila thuolo mar goyo bunde kendo nego achije mag njore. Mae en wach mane Koome owacho nyoro e nyasi rapar obila mowito ngimagi e yor tich. Jameni, kwani hiyo bunduki ni kalamu aanze kuandika nayo? E oboke mane IPOA ondiko kokalo jakom ne Ann Makori giseyo Japheth Koome ka giwacho ni odhi ataro mar wachne e kinde manochamo muma kanowacho ni atamalo ariyo kende mag obila ema jere kendo dwaro mondo oriegi kokalo duol mar IPOA. IPOA omedo ni gibiro dhi nyime gi nono hinyruok kata nek moro amora motimore ne ng'ato ka ntiere lwet obila. Kaluwore kod nonro kod nono tije obila chakre chuoge e higa 2011, giwacho ni giseloso chike moseduoko chien rocho ratich oganda mitimo gobila, neno ni obila odak maber gi jopiny, neno ni obila obedo gi geche makonyogi e tijegi, keto chenro mag rito ngima mar paro mag obila kokalo e chenro mar Mwamko Mpya e kind mamoko. Gimedo ni chik maduong' mamiyo obila teko mar tiyo gi teko mogundho bende koro inyal ti godo e yo achiel e golo kata hinyo ngima oganda. IPOA omedo ni non tij obila ok en manyo makosa mana mar dwaro ng'eyo gima otimore, gima omiyo ne otimore, gima ne otimore ne inyal geng' to kendo bende notime ka ong'e. Magi duto kokalo e pend chik mar 24 e chike matayo IPOA. Kuom buche maloyo 20,000 ma osechwal ne apisgi, matin ne 500 kende ema osechwal ne apis jamin wach mondo okaw negi chik. Nonro mekgi moko bende oseyudo ni obila moko osetiyo gi teko mokadho e yo mar chik. Kuom magi duto, IPOA diher mar paro ne obila moyud gi ketho ni gin owuon ema ibiro kawnegi okang' mar chik ma ok National Police Service ka gimedo ni owinjo giluw sixth schedule e kaka giluwo chike ma jotendgi omiyogi ahinya chike mani tok chik. E wi magi duto, IPOA ogolo kinde aboro ma bende tayo obila e tiyo gi teko kokalo e chike mag National Police Service. Obila nyaka kuong ket tenge tiyo gi teko. Teko motiyogo nyaka dhi achiel kachiel gi ketho motim. Kapo ni teko motigodo okelo hinyruok moro amora, obila nyaka ne ni ng'ama gihinyo oyudo thieth. Obila moro amora motiyo gi teko mokalo nyaka gol lipot ne jatende. Teko moro amora motigodo mokelo tho nyaka ter lipode achiel kachiel ne IPOA. Chik ibiro kaw ne obila moro amora ma ok ochwalo lipode kaluwore kod chike mamalo. Obila marwako lepe mag tich nyaka bed kod nyinge mobaw e kore kata nambane mar tich moket kama neno. Ka bende yudo chik koa kuom jotelo ok en rusa mar ketho chik.